Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Gin weche mage matimore pacho kaeri kata gin weche goeko mage mabende koro to dhi nyime pacho kaeri mamuli kachiel koda ka ana kaka japiny kama moro mantie arwaki kendo ni machiegni. Wadhi chako kanyo gi wachno ero mar finance bill kata paro mar chik mar omenda ma higa ni mar 2026 mabende koro to osenyuolo paro mopogore opogore kuom oganda e pacho kaeri mano bang' kane jo od bura juma mokalo yande koro to notwak wi paro ma kamano bang' kane osesome kano koda ka jatenda migao mar omenda migosi John Mbadi juma mokalo mano odiochieng'no eko mar tich ang'wen jo od bura ma pacho kaeri ne otwak wi paro mar chik kwedo paro mar chik mar omenda ma higa ni mar 2026-2027. Maeri en wach mabende koro to nyuolo paro mopogore opogore kuom oganda ma pacho kaeri mabende koro to medo seyo malich mokalo jo od burago mane orem kendo ne oweyo ma ok owuok oko mar nyiso pachgi ayanga kaka gisebedo ka gi lombo koda ka jopiny kata ka gisebedo ka giloso. Moko kuom jo od burago mane orema ma oko luto bulu makamano en kama oting'o ja od burano ma Kiharu migosi Ndindi Nyoro mano mar Arieda migosi Otiende Amolo ja od burano eko kata women rep county ma Kisumu mano Mikai Ruth Odinga kachiel koda ka jo od bura mamoko mabende koro tiwacho ni gin jo od burago eko mabende osebedo ka keko malich mokalo kendo moko kuom gi yande wacho ne jopiny mondo mi koro to wuog oko kendo kik sir paro mar chik mar omenda ma igani. Kata kamano kano chopo kama koro jo od bura puodho paro makamano gin giwegi ne girema ma ok giwuok oko kendo ne girema ok gigoyo mbulu ma girema ok ginyiso pachgi kata ne gisiro heri pod medo golo pachgi mano kotenore koda ka paro mar chik mar omenda makamano kama migosi Kimani Ichung'wah mabende ne kanja tendo kweth mathoth e od bura mamalo pod dhi nyime koda ka nyiso mor mare koda ka jo od burago mano wuok oko mar ne siro paro mar chik mar omenda no. Migosi Ndindi Nyoro medo seyo malich mokalo jotelo go manie kweth makwedo piny owacho ma wacho ni nitiere kaka osebedo ka wuondo oganda jopiny mano kotenore koda ka paro no mar chik mar omenda ma igani kata finance bill mabende koro to wacho ni ok gisebedo ka giwacho ne jopiny adiera e wi gino ma osebedo ma bende koro to nie paro no mar chik mar omenda mana ni gisebedo ka giwuondo jopiny kendo giwacho ne gigo eko mabende koro to onge paro mar chik makamano. Kata kamano jatelo no koro to yango kanyo ni paro mar chik no mar omenda no ma igani en mano madhi konyo malich mokalo oganda ma pacho kaeri kendo en mano mabende koro to biro neno ni obero ngima oganda duto ma pacho kata inya oganda go modago ngima mapiny. Maere kane jatelo noloso. Hawana agenda, hawana sera, hata muliona kwa. That is why I want to join my colleagues here to condemn what happened in Kuresoi North yesterday. And I want to say no leader, whether you are a member of parliament, a member of county assembly, a governor, a senator, a minister, will be allowed to instigate any incidents of violence. Wewe uwe ni nani ama nani, usichochee watu kupigana. Kama wewe unajisikia uko na nguvu sana ya kupigana, wewe enda pigana mwenyewe, wacha kuchochea vijana waende wapige watu wengine. Kweli si kweli? Ama uende upigane na ukuta kwa nyumba yako. Hapana, sipige bibi. Hakuna mtu akuruhusa kupiga bibi. Bibi ni wakupendwa na kupapaswa. Mar chik mar omenda kendo obiro keto koke e paro mar chik makamano. Jaod bura ma Embakasi East migosi Babu Owino mabende en kana achiel kuom jotelo go manie kweth mag Linda Mwananchi mabende kwedo malich mokalo piny owacho ma pacho ka owuok oko kendo golo kwayo makene Laktar William Ruto mondo mi koro to thegre mabor koda ka paro mar chik makamano ka bende migosi Babu Owino golo kwayo makene ne Laktar William Ruto mondo mi kik ket koke e paro no eko mar chik mar omenda kendo owacho ni en gino mabende koro to dhi nyo oganda ma pacho kaeri. Migosi Babu Owino wacho kanyo ni finance bill ma igani en mano ma is very dangerous kendo dhi hinyo oganda ma pacho kaeri mano kotenore koda ka weche go eko mag uchumi kachiel koda ka chenro mag dongruok e pacho ka. Mere kane migosi Babu Owino loso koda ka Laktar William Ruto mondo mi kik ket koke e paro no ero mar chik mar omenda ma igani mondo mi obed chik. Ladies and gentlemen, you remember the famous finance bill that we voted for, and personally I voted
no for the finance bill based on a number of reasons. So many reasons that a government should not tax her citizens to death, as they are doing. Taxation automatically leads to high cost of living. Overtaxation leads to also unemployment, because if businesses are closed down because of overtaxation, then there will be no employment. I've seen from certain quarters a few individuals with probably little knowledge trying to debate about increasing, where the consumption rate in Kenya is so high, demand is so high. Kenyans consume 1.14 million metric tons, while we are only capable of producing 610,000 metric tons, which means we need over 500,000 metric tons, which we get from imports. So it means that the capacity to produce sugar can only give us 610,000 metric tons. We don't have the capacity still to produce 500,000. Kakata ose puodhe kora kaudu bura mapacho kairi. Weche puodhe kora kaudu bura mapacho kairi. Weche mamoko mabende sani koro to dhi nyime pa. Mamoko mabende sani koro to dhi nyime pacho kairi en chenro anyalo wacho ni ng'anyo kata alama mabende karadu chiuno iko mara par mabende koro to bagi e alama mabende karadu chiuno iko mara par mabende koro to bagi e pacho kairi maditi moretari pacho kairi maditi moretari prario koda bicha mar dweni amano de chiuno iko mar tich ang'wen kata Thursday kama koro to ganda mapacho ka imedo golne gi kwayo makende mondo miyo ganda mapacho ka imedo golne gi kwayo makende mondo miyo bi wuogo ko ka romgi mar neno ne gitimo rapar ne rowere go eko mag Gen Z kata jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo mag Gen Z mano timore higa mar 2024. Kinyalo paro kanyo ne kinde ma higa mar 2024 tarik 25 ma higa mar 2024 tarik 25 mano dwe mar auchiel Gen Z mapacho kaeri ne owuok oko ka rombgi kendo rakaw elie pacho kaeri kendo kwayo gana jopiny mondo mi kik wuog oko to gibed kar tiendgi mar ni chenro odhi kare kaka owinjore. Kata kamano migosi James Agro Rengo kane loso odiochieng'no eko manyoro koro ka jofwamb weche omedo kwayo ganda mapacho kaeri mondo mi wuog oko ka rombgi e bombe duto mapacho ka mar neno ni gitimo rapar kata nyasi no ero mar rapar ne ji maromo ne ji mano wito ngimagi e kinde ng'anyono kaachiel kod ka jogo manodong' kod ka hinyruok mopogore opogore. Ebomone koma Nairobi koro to igero ne jotelo go manie kweth makwedo piny owacho kamoting'o migosi James Orengo, kamoting'o kanyo migosi Mikai Martha Karua, kamoting'o kanyo migosi Rigathi Gachagua, migosi Kalonzo Musyoka, kora ka jotelo mamoko Babu Owino, Edwin Sifuna. Igeno kanyo ni gin moko kuom jotelo go mabiro wuok oko achiel kachiel kendo biro telo ne kweth mag rowere go eko mag Gen Z ka gimat kendo gichomo kanyo od bura ma pacho kaeri kama bende giwacho ni gibiro dhi timo e alama kende kata gibiro timo e chokruok makende ka gitimo rapar. Migosi James Orengo ne loso kamaeri kod ka oganda mapacho ka timo mosa makende ka bende jotelo mamoko ma bende pod medo golo kwayo makende ne piny owacho mondo mi oneni koro to odhi nyime koda ka chiwo arita makende ne oganda mapacho kaeri en kama oting'o kanyo migosi Fred Okengo Matiang'i ma bende kane loso kanyo to wacho ni en dwaro makende ne piny owacho mapacho kaeri to nyako kalo kanyo kuom tend migawo no ero mar arita maiye mondo mi obiyo ne kanyo ni koro to ochiwo arita moromo ne oganda mapacho kaeri mar neno ni odiochieng'no mar tich ang'wen ma bende oganda jopiny dhi wuok oko ka gitimo rapar kata ka gitimo nyasi no ero mar rapar ne jogo duto manowito ngimagi e kinde ng'anyo ma kamago. Oganda go ngimagi obedo makare kendo chochni mar paro ok obedo. Mano migosi Fred Okengo Matiang'i ma bende koro to yango kanyo ni moko kuom jotelo e pacho kaeri tich koro to tamo to ahinya tend migawo no ero mar arita maiye ma bende koro to wacho ni Laktar William Ruto kanyalo miye telo makamano to nyalo neno ni otimo tich makare e pacho kaeri. Anjetlo ne lose yo machalo kama na serikali. Na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ, kwa sababu huko, kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu, wasiwe watoto wetu tafadhali. Wasiwe watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali,
Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui na wanakuuliza maswali na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama kwa Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba. Ama namna gani wananchi? Tunauliza wale ambao kwa madaraka. Na Seche makamago to jagoro mungirore ten migao ero mar arita maia mano Laktar Raymond Omolo kane loso e gwenge mag Homa Bay koro to yango kanyo ni piny owacho biro timo duto manyalore mar neno ni jogo eko ma bende koro to biro wuok na nyasi makamano kata jogo mabiro wuok mar timo rapar makamano oyudo arita mowinjore. Laktar Raymond Omolo koro to wacho kanyo ni obila ma pacho kaeri biro neno no timo tijgi e yono mowinjore mar chiwo arita makare. Seche nogo bende ogolo siem mager ne jogo makoro to chano mar tiyo koda kathulo makamano mabiro neno kanyo ni gikelo chochni mag weche go eko mag arita kwe ka wacho kanyo ni biro bedo negi matek kaluwore ni biro kaw negi onamo mager mar chika. Kata kamano Laktar Raymond Omolo nyiso moro ne koda ka oganda mawuok e gwenge eko mag Luo mabende koro to wacho ni osenyiso kido makare kendo gisemiye tich mayot nyaka ne kete kaka jagoro mongirore ten migaono mar arita kwe mano bang' ka tinde koro to giwere koda ka weche go eko mag ng'anyo kendo gibedo mabor gi weche go mag ng'anyo. Laktar Raymond Omolo omedo kwayo oganda kowuok e gwenge mag Luo mondo miyo med bedo mabor gi weche go eko mag ng'anyo ma kinde ka kinde ma osebedo ka kelo hinyruok kendo weyo jomoko ka owito ngimagi. As a government, we respect the rights and liberties of every Kenyan as enshrined in the Constitution that allows people to present petitions peaceably and unarmed. And I want to repeat from Rangwe that the same way we will defend and protect your right to go and protest or demonstrate, we will also protect the rights of those who want to go about their businesses. We will not allow you to stop our children from going to school, not allow you to stop people who are attending to their cause, people who are doing different businesses, those who are going to our hospitals. So do it peacefully. We will protect you. We will respect you as you respect the rights of others. Ni jo thurwa nitie joma pod wano dhi e ng'anyo. Lakini thurwa ka wach ng'anyo ne wasetimore nade? Wach ng'anyo ne watimo ne ang'owa? Bye. Ng'anyo watimo ne ang'owa? Demonstrations bye. And uting'o nyingwa malo. Umiyo tija kaka ng'amochung' ne weche arita kwe obedo maber. Koro wadwaro ni kanitie joma pod nigi paro mar ng'anyo to gimany kuonde mamoko gitime ang'owa thurwa ka ng'anyo makamano bende koro to kwedi koda ka jotelo mamoko kamoting'o kanyo jatend migawo mar teko Migosi Opiyo Wandayi ma bende koro to wacho ne oganda ma pacho kaeri mondo mi obed mabor koda ka romo makamano kata ng'anyo makamano ma bende koro to wacho ni onge ber moro amora mabiro kelo e pacho kaeri. Mano en gino ma bende koro to biro mana weyo oganda mathoth ka obedo koda ka hinyruok kata oganda mathoth ka obedo koda ka owito ngimagi. Migosi James Opiyo Wandayi medo seyo malich mokalo jotelo go manie kweth makwedo piny owacho kamoting'o Migosi James Orengo ma bende koro to wuok oko mar luongo ng'anyo makamano ka owacho kanyo ni magi gin moko kuom gigo eko ma bende koro to duoko mana chien chenro mag dongruok e pacho kaeri kendo thiro chien chenro mopogore opogore mag dongruok ma ikelo koda ka piny owacho. Seche no bende medo pako piny owacho ma pacho ka motele koda ka Laktar William Ruto ma wacho ni osebedo ka tiyo makare ne oganda ma pacho kaeri kendo chenro mag dongruok koro to dhi makare ka wacho ne oganda ma pacho ka mondo mi obi ochung' motegno gi Laktar William Ruto kendo gimed sire lwedo kendo githegre mabor koda ka jotelo go eko makwedo piny owacho maonge ber manyalo kelo e pacho ka. Wacha niseme hivi, nasikia wengine wamepanga maandamano. Sisi ndio wale ambao wanaelewa mambo ya maandamano. Kwa hivyo wasitushtue hata kidogo. Si namna hiyo? Sisi tunasema ya kwamba kuna wakati wa kila kitu. Hata Biblia inasema hivyo, si ndio? Sisi tushaandamana ya kutosha. Imetosha au haijatosha? Sasa wacha wengine pia waandamane. Baikoserat.
Kwa hivyo mimi naomba watu wetu wa eneo hili tusijihusishe na hiyo mpango ya maandamano ya hawa wakora. Tusijihusishe hata kidogo na mpango ya maandamano ya hawa wakora. Wangapi wamesema ya kwamba hawataingia kwa hiyo mambo ya ukora? Haya, very good. Na hii ujumbe ifikie watu wetu ambao wanaishi hapa Homa Bay, kule Kisumu, Migori mpaka Siaya, na hata watu wetu ambao wanaishi diaspora, iwe Nairobi, iwe Mombasa, iwe Nakuru, iwe Eldoret na kadhalika. Watu wetu washaandamana ya kutosha na wameumia ya kutosha. Wacha wengine wajaribu. Na la mwisho, sisi tunasema ya kwamba tutaunga mkono Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, na sio kuunga yeye tu. Tunataka ya kwamba wakati wa kura ukifika, kura zetu zikihesabiwa, ziwe kura nyingi zaidi ambazo Mheshimiwa Rais atakuwa anapata katika dunia ya Kenya. Wangapi wanasema ya kwamba Ruto tutamtuta? Kwa sababu gani tunampigia Mheshimiwa Rais Ruto kura? Ni kwa sababu Mheshimiwa Ruto ametuonyesha urafiki wa kweli. Yeye ni rais ambaye ameamua ya kwamba mambo ya maendeleo yatekelezwe katika kila pembe ya nchi bila ubaguzi wala mapendeleo. Kwa hivyo sisi hatuna budi wala kumuunga mkono apate awamu wake wa pili wa uongozi, tuendelee mbele na yeye. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Bende jatend migao mar thieth Migosi Aden Duale bende koro to wuok oko kendo en bende okwedo malich mokalo romo makamano kata ng'anyono ma ochan madhi timore pacho kae mano tarik 25 mar dweni. Migosi Aden Duale koro to wacho ni maeri gin weche go ma ikelo kata inyayo ka kwede mag dhoudi, ka wacho kanyo ni ng'anyo makamano kata romono en kora ka geno ni dhi timore mane gwenge ko mag Mount Kenya, kendo medo seyo malich mokalo jotelo mawuok e gwenge mag Mount Kenya kamoting'o Migosi Rigathi Gachagua ma bende koro to wacho ni wuok oko mar kelo weche go eko mag kabila e pacho ka kendo pogo oganda jopiny. Bende koro to wacho kanyo ni rowere go eko mag Gen Z manowito ngimagi kata jogo oganda go manowito ngimagi e kinde ng'anyo makamano ne wuok e pacho kaeri mangima. Kata kamano kuonde mamoko e pacho kaeri koro ne osewere koda ka weche go eko mag ng'anyo makamano ni jotelo go mawuok e gwenge mag Mount Kenya ma osebedo ka koro to medo dhiro malich mokalo ng'anyo makamago, ka wacho ni gionge koda ka weche go eko mabeyo maginyalo wacho ne oganda jopiny kata chenro mag dongruok maginyalo wacho ne jopiny. Migosi Aden Duale bedo golo kwayo makineno oganda duto e pacho ka mondo mi koro to bibuon ng'anyo makamano kendo kik giwuog oko koromo kanyo yudo chieng'no mar Tich Ang'wen. Siasa ya ukabila hatutaki. Siasa ya kugawanya Kenya hatutaki. Siasa ya kupiga kifua hatutaki. Hakuna mtu analisha mwingine. Hata hao bodaboda wako na familia na hao wanajitafutia. Sasa wewe unakuja kutusomea, kwani wewe ndio unalisha bibi zetu? Unasikia nyinyi? Na mtasikia hiyo demonstration itafanyika tu mahali moja. Haitafanyika Kericho, haitafanyika Garissa, haitafanyika. Watu wengine hata wanashindwa kusikia ya kwamba ati waziri wa fedha ni kutoka Nyanza, ni Mjaluo. Hiyo pekee inawaudhu sana. Wajaluo ni wa Kenya. Wajaluo Waluya ni wa Kenya, makabila zote ni wa Kenya. Na Mheshimiwa Rais, we are proud of you because you are uniting the nation regardless of the ethnic background and the community we come from. Sisi katika Wizara ya Afya, unajua huyu Chariot anajua. Mimi nilienda bunge nikapata mtu mmoja nikamwambia, my friend, mimi sasa nilisema nitatoka siasa wakati Ruto atakuwa president. Amekuwa president ama hajakuwa president? Sasa mimi na retire, ile retirement kabisa. Sasa naenda polepole, ni akimaliza 10 years. Akimaliza 10 years, mimi natafuta nyumba karibu mahali anakaa, alafu tunapiga story kama wazee. Tunaona vile Kenya itaendeshwa.
Na unasikia? Na nyinyi bodaboda mnajua leo mkipeleka mabibi zenu watazalishwa na hospitali na hawatalipishwa. Bora wamejiandikisha, mjisajilishe kama SHA *147. And I am very proud to come and raise money for bodabodas. Because that is what dakika aneno kosekalo kanyo dakika 31 wadhi yo matino kod wokanyo pod wadhi megi chenro eki mar chuny wach ma wang'iyo kanyo ni to gin weche mage mabende ringo e pacho kae kopogore kod ka wachno mar finance bill kachielo kod ka ng'anyo mag Gen Ziza migeno ni dhi timore kanyo tarik 25 mano dweni mar auchiel men kanyo odiechieng' ero mar Thursday. Wakwayo mana kwe makende ni kata ka ibiro wuok oko ne nyasi makamano mar timo rapar ne jogo eko mano wito ngimagi kwe kende ema wakwayo ni mondo miyo bedi e pacho kaeri e kine nyasi makamano. Wadhi ywe matin waduogo. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo kamoro ma intiere ma en chenro mar chuny wach ma bende wakelo ni kanyo kokalo kanyo bang' jowi mari mar Kala TV makelo ni chero ni enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam amedo rwake kanyo ni machiegni nyaka ne wachaki nyaka koro kama wachopo ne kipod mamedo ng'iyo ni gin weche mage madhi nyime pacho kaeri kata gin weche mage ma bende koro to luorore e pacho kaeri mago mamuli kata mago ma omako chunyi ma bende osebedo kadhi nyime e pacho kaeri mago ema wang'iyo bende nasewacho kanyo nyalo chulo nwa ote mari machuo kokalo namba live mar mbuino mar Facebook amano Kala TV live adhisomo otegoeko amano ko don kanyo dakika machuoka bang'e ang' nayud thuolo mar somo otego e weche mamoko eni adon buch siasa mar ODM amano kokalo kuom jagoro margi maduong' Makojolo jagoro margi maduong' Makojolo mano Mikae Catherine Omanya owacho kanyo ni ODM koro to ikore malich mokalo mar biro chungo ng'ato kendo gin kanyo gi jal magi biro chungo e laro komno eko mar kere yiero maduong' mabiro higa mar 2027. Mikae Catherine Omanya owacho weche go e romo makende mano bagi maluno buch siasa no kama bende koro to wacho ni ODM pod gin gi geno kata gin gi paro mar dhi nyime kod katwake kindgi kod kadwano buch siasa no mar UDA mano piny owacho mar Kenya Kwanza ka gibiro siro lwedo Laktar William Ruto e yiero ma higa manyien
Kata kamano ponono ni twak makamano okodhi makare. Ponono ni twak kendo ODM koda ka UDA okobio dhi makare kendo ok gidhi tiyo makare to gidhi chungo ng'ato e ballot kendo gin gi jal ma bende koro to giseika ma ponono ni weche okodhi makare to gibiro chungo ng'ato kang'eni pachi en kanye. ODM dhi nyime koda ka twak e kindgi gi UDA koso gichunga ng'ato gidhi e debe gidhi girakre debe kaka duond buch siasa mamoko bende biro dhi rwakore debe. Mano wechego mano wachi koda ka Mikai Catherine Omanya. Weche mamoko eni Haman Manyora ma bende en kanyo iluongo ni political analysis achiel kuom jogo ma bende koro to gin jononro wechego mag siasa wacho kanyo ne duond buch siasa mar ODM mani golo oko migosi Edwin Sifuna kaka jagoro margi maduong' en gino ma bende koro to dhi inyo malich mokalo duond buch siasa no mar ODM. Mano en gino ma dhi inyo duond buch siasa no mar ODM kendo ka ber duond buch siasa no koro to okoningo ogolo oko migosi Edwin Sifuna kaka jagoro margi maduong'. Nyalo paro kanyo ni migosi Edwin Sifuna yande ne odonjo kanyo ne duond buch siasa no mar ODM mano e duolo mochung'ne yalo duond buche mag siasa e pacho kaeri kata kamano duolno juma mokalo mano tarik 18 mar dweni ne ong'ado kanyo ni ODM ne ogolo Sifuna ataro mar chika kendo ne girocho ratiche kaluwore ni nok gimiye thuolo mondo mine winje. Kata kamano duolno koro to golo chika kanyo ni duond buch siasa no ero mar ODM koro to kawo mano ndamo machielo kata mudemo mowinjore mar chika ne jatelo no kaluwore koda ka achiel ari adek ma ok osebedo katimo. ODM ywa kanyo ni migosi Edwin Sifuna ok osebedo katimo tije, osebedo kobuono rombe gi magisebedo ka gibago kaka jokanyo mag duond buch siasa no kendo kaka jotelo mag duond buch siasa no kendo osebedo ka oringo yore en owuon ka owere koda ka duond buch siasa no eko mar ODM. Kata kamano duond buch siasa mar ODM koro to nigo raka teko gin giwegi mar neno ni gigolo oko Sifuna kata giwe kaka jagoro margi. Migosi Aman Manyora men achiel kuom jokanyo kata jogo eko ma bende koro to timo nonro mochung'ne nono wechego eko mag siasa e pacho ka oyango kanyo ni ponono migosi Edwin Sifuna ogol kaka jagoro no mar duond buch siasa mar ODM to maeri koro to biro keto malich mokalo kata biro keto kuma tek mokalo duond buch siasa no mar ODM kendo biro medo mayo gi chia kendo maeri en gino ma bende koro to dhi medo teko kendo dhi medo chia kata mbi migosi Edwin Sifuna edwaro mare e wechego eko mag siasa. Kageni bende yie gi gima kama esinogo bende jatelo no owacho wach moro nitiere kaka migosi Oburu Odinga kata migosi Oburu Oginga koro to nikora ka luoro malich mokalo kendo luoro migosi Edwin Sifuna gino ma bende osetamogi mar kawo migosi Edwin Sifuna kendo keto piny kaka jokanyo mag ODM mar neno kanyo ni weche obedo makare. Mago gin wechego amano wach kanyo koda migosi Amana Manyora wechego ma bende nokelo paro mopogore kuom jopiny ma bende nyuolo paro ma opogore. Esinogo bende Mikai Faith Odhiambo ma bende ne en kanyo mano ker mar riwruok mar okinde ma pacho kaeri Law Society of Kenya yande no yango kanyo ni obiro chunge laro komore pacho kaeri. Kata kamano ne waneno kanyo ka juma ni eki koro to jatelo no wuok oko ayanga kendo wacho no dhi chunge laro kom no ero mar women rep e county no ma Nairobi. Kom mar women rep e county no ma Nairobi mami Kai Faith Odhiambo ma bende osebedo kanyo jakanyo kata manen kanyo ker mar riwruok mar okinde ma pacho kaeri Law Society of Kenya dhi dwaro e kom no ero ma Nairobi. Ywaruok por neno mapek e kind manen kere pacho kaeri migosi Uhuru Muigai Kenyatta gi Lange kachiel koda ka ker masani Laktar William Ruto kama erien kaluwore koda ka wichego eko ma bende koro to osebedi ka ineno ka iwacho koda ka jotelogo man machiegni koda ka Laktar William Ruto ka jatend migawo mar thieth migosi Aden Duale koro to nowuok oko kendo medo seyo malich mokalo migosi Uhuru Muigai Kenyatta ma bende koro to wacho ni ema osebedo ka kelo pogruok maduong' kendo osebedo ka temo thiro kata temo duoko chien moko kuom chenro ma bende Laktar William Ruto osebedo ka timo e pacho kaeri. Migosi Aden Duale oseyo malich mokalo migosi Uhuru Muigai Kenyatta ma owacho ni kinde mage mag ne bedo jatelo e pacho kaeri ne osekalo. Kata kamano owere koda ka Laktar William Ruto mondo mi odhi nyime koda ka tije mere kane jatelo noloso. So sisi tunamwambia wapinzani wa William Ruto, hasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha wivu, wachana naye, awache wivu, kwa sababu yale ambaye hakufanya kwa miaka 10
William Ruto ameifanya kwa miaka 3.5. Na nyinyi mkiangalia, unajua mimi nitasema vile iko. Siwezi kuweka maneno mengine. Wale watu walikuwa wanapinga Moi ndio sasa wameanza kujisanya. Simuona kwa TV. Wale walikuwa wanapinga mzee Moi ndio juzi nimeona hata wengine wameretire, wamezeeka, wamefufuka, wamerudi. Walikuwa katika polisi huko, sisi tunataka kuandamana. Sasa mimi nawauliza, wewe ulipinga mzee Moi, hukupinga Kibaki, hukupinga Uhuru. Sasa wewe umetoka wapi? Sababu ya Ruto. And we must build a nation where every community, big or small, is proud of. We cannot build a country where there are haves and have-nots. Na sisi tutasimama kura ikifika. Nyinyi watu wa bonde la ufa, msikuwa na wasiwasi. Msikuwa na wasiwasi. Si nilikuja hapa mimi last election. Si Uhuru alikuwa anapaka jeshi. Si alikuwa na deep state. Tulimnyorosha hatukumnyorosha. Safari kwanza ile kura tutapiga, hakuna mtu ataenda Supreme Court. Semeni tutam ya William Ruto. Govri atakuja baadaye. Mimi naongea juu ya Ruto. Mnanisikia? So nyinyi msitishike, ile mtafanya tu, nyinyi mkate kipande na mkate kura. Saa 2 asubuhi. Nyinyi hizi viti zingine zote ya governor nini mutapigania. Lakini sanduku ya rais. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Hapana rais ama Ruto. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Tunataka saa 2 asubuhi imejaa na wale wakora. And we want to Wale kaka weche medore malich mokalo en lweny magere kind mane en jatend piny Kenya migosi Uhuru Muigai Kenyatta kachiel kodaka Laktar William Ruto mabende en ker masani. Laktar William Ruto gelange gineno kanyo nitiere kaka migosi Uhuru Muigai Kenyatta nitiere kaka koro to osebedo ka dhine chini weche go eko mag siasa to nyenye gwengo maga Mount Kenya kocha weche ok dhi makare na jatend piny masani Laktar William Ruto. Weche mamoko bende en lweny magera pod dhi nyime mane gwengo eko mag Angata Barakoi kocha mabende lweny osebedo ka dhi nyime kinde ka kinde. Lweny no much kendo mano tino mapinyo rugodo kawuono kata dichiegno eko manyoro kama bende Uganda koro to pod dhaw ka gilaro tong' mane gwengo eko mag Angata Barakoi. En lweny mabende oseweyo kanyo ko Uganda buora osewito ngimagi kendo en lweny ma osebedo ka dhi nyime kinde ka kinde. Lweny ma kamano chako muoch ka okinyi masani ni eki jopiny mabende obila mabende no dhi kelo kwe gwenge makono wacho ni koro to olaw obila radar obila mabende no dhi kelo kwe e gwenge makono koro to olaw radar kodaka jopiny gido mabende koro to poda omako dho Oganda e gwenge eko mag Kuresoi North kocha en ji maromo 56 mayande omake mano e dala jaod burano eko ma Kuresoi North migosi Mutai kaluwore kodaka lweny kata tulo mano muoche kind johera mage kodaka johera mag gavana ma Nakuru County Mikai Susan Kihika. Lweny mabende noweyo ji madhi abich ko ka don kodaka inyruok mopogore negi don kodaka inyruok mopogore mano bang' ka jatlono ne otiyo nyaka gi magina ma achinga e seche mabende lweny makamano no muocha ji maromo jo Oganda go eko yande no maki mano bang' ka no yud gi dala jatelono kane gidhi giwacho kanyo ne gidhi mondo mi ochulgi kachiel kodaka yudo chiemo moro matin bang' lweny mager mane gigoyo. Oganda go eko maki kodaka obila kendo igeno ni dhi chopgi e doho okinyi ma kawuono ka donjonegi kodaka ketho mar ne kelo tulo makamano kachiel kodaka chochni maga arita kwe mabende ne oneno. Lweny makamano noweyo ka ji maromo 3 no hinyore kendo obila yando sewuok oko mokwedo malich mokalo. Lweny mabende sani koro to neno e kinde ka kinde pacho kaeri kamulo josiasa kachiel kodaka jotelo e pacho kaeri. Mago giri moko kuom weche go eko madhi nyime. Bende weche mamoko en ni jalupa jatenda piny owacho manongire Kithure Kindiki
koro to wuok oko kendo wacho kanyo ni en koda ka geno makende ni pod gidhi bedo kaka etelo mane ondamo margi mar ariyo koda ka Laktar William Ruto. Migosi Kithure Kindiki kata ngire Kithure Kindiki wacho kanyo ni e piny Kenya mangima onge jatelo moro amora kata ker moro amora mane osetiyo ndamo mokwongo. Omiyo jogo maparo kanyo ni Ruto dhi tiyo kanyo one term ni gidhi tiyo kanyo one term mano pachu tok margi. Maere kane jatelo noloso. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na 2 term. Mago moko kuom wechego eko mabende koro tosebedo kadhi nyime pacho kaeri bende pod wang'iyo ni achiel kachiel ni to gin wechego eko mage mabende koro to dhi nyime pacho kaeri. Moko kuom wechego ibiro romo godo mana kokalo kuom chenro mopogore opogore, moko bende romo godo kokalo kanyo kuom wechewa manyien kokalo kanyo mesawa manyien mar mesanero mar wechewa manyien mikelo ni kanyo kora ka jolendo magi mopogore opogore. Sechegi eki Laktar William Ruto koro tosemolo e kaunti no eko ma Kirinyaga kama bende koro to Laktar William Ruto dhi sidho ayanga mago chenro ego ko mag pur mag kofi madhi timore odiochieng' eki ma kawuono. Chenro ma kamano igeno ni dhi timore kanyo kanyo mong'ere kaka General Kasam Stadium. Wageno kanyo ni chenro ma kamano dhi timore e General Kasam Stadium kendo kanyo ka Laktar William Ruto osemolo kanyo e kaunti no ma Kirinyaga. Mago gin moko kuom wechego eko mabende koro to idhi romo godo e wechewa mag mesawa mag weche manyien koro mokanyo sa biro sa 10. Bende ko wadhi nyaka e piny Uganda kocha eni Dr. Kiza Besige mano achiel kuom jogo ma kwedo piny owacho e pinyno ero mar Uganda koda ka Obed Lutales led team council Honorable Martha Karua moko kuom jokanyo kata lawyers mag kinde magi mabende koro tochung'ne gi nyaparo kanyo ni Laktar Kiza Besige osebedi ka otwe kuom thuolo mathoth koda ka piny Uganda kana donjne koda ka ketho mopogore opogore kama oting'o loko loch mar pinyno kachiel koda ka ketho mamoko. Ketho go eko mabende nigi pek malich mokalo kata kamano Mikai Martha Karua kachiel koda ka Obed Lutales mago gin okinde mag jatelono. Otam donjo e piny Uganda, otam gi mar donjo e piny Uganda gichopo nyaka e lap ndeke no ero ma Entebbe International Airport. Kata kamano onyisgi ni mondo mi giduog pacho kae kuom magiyae kendo tamgi mar donjo kanyo e piny Uganda. Okang'e ni chalo nade Uganda ni eri kata kamano Uganda koro to dwa dhi marach. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiche mar bedo koda ka okinde e loye manyalo chung'ne sama omake kata sama otwe. Okang'eyo ni chike mar pinyni to dhi machalo nade nikech jatelo no osebudho malich mokalo nyaka ne twe koda ka piny owacho mar piny Uganda. En wach ma osedhi koni koda ka kocha kendo okinde mage bende ok oseyiene mondo mi obed kanyo koda ka okinde mar no ni burano odhi nyime kata burano mondo mi orum. Magi kachiel koda mamoko tudi kodwa kendo koro mokanyo sabiro mar odiochieng' wechewa manyien midhi keni kanyo koda jalendo marwa Joash Odhiambo Mitula. Nyinga en Brenda Agenyo mane chenro mar Chuny Wach.